dakika achiel kachiel. Wachako kanyo kora Moge Jwang' odiochieng' ma kawuono mano piny ma odiochieng' ma kawuono chieng' tich adek koromo kanyo ne en saa 7 otieno. Gino ma otimore kanyo mane en jakom mar IEBC Wafula Chebukati koro bende ne ogoyo oriti mare manogoyo oriti kanyo koro kowuok e apisi kaka jakom mar IEBC mosetiyo kanyo kuom thuolo mar higni 6. Ote manokete mbui mare mar Twitter bende ang'wa yudo thuolo mar rango kendo mar koni gigo ma bende ne owacho kar kacha ka Wafula Chebukati bende ogwero kamano ne commissioners mabedo osebedo kacha kawacho ni sani oweyo secretariat kata jogo matiyo IEBC kacha motegno konge maber gigo monego bed ni gitimo e kinde duto. Otieko kanyo kowacho ni God bless IEBC, God bless Kenya. Mane ogoyo oriti ne ogara jo Kenya kachal kod duol mosetayo yiero e thuolo mag higni 2 kantiere bwoye kanyo kotiyone kaka jakom kendo ogone jo Kenya erokamano kuom yie thuolo mar tiyone kaka jakom mar IEBC e thuolo mar neno ni yiero 2 mar higa 2017 kod higa mar 2022 nochopo e yo makare. Mbui mare mar Twitter bende ema ne okete ote machalo kamano mano kar saa 7 mar otieno ma piny rugo kawuono. Aya kore no dhi e retire kora Moge Jwang' warango